Honorable Omollo obiro kanyo kendo neno kane koro wea shell oket devolution gi asal. Koro asal ni en wuotho, to asal bende en ni pesa biro ga mar kata konyo kantiere this drought in northern Kenya, to kendo en pesa kendo mawuok kendo mayot ndalo election kendo nikech mundi account e tek. Koro sani kata ka neno ka okoket devolution ane mana kokete deputy, sani kidhi council of governors, sani gen gi the first chief executive mar kanyo no bedo for higni 10 masani kendo gin gi manyien kato gin gik milongo ni technical committees. Koro kaka neno kaka ntiere health, kaka ntiere agriculture, education, kanyo ben ntiere each governor makata governor Nyong'o among Governor Manyanza and emo chair one of the committees and anani okaparni aonge go ewia which one mo chair. Koro council of governors obedo motegna enya sani kata kitiyo kendo gi the treasury kaka sani be advise the national treasury on climate change issues and gender. Iyudo ni okinyal timo any program ka okikelo council of governor. Koro council of governor en a partner. Kati iyudo ni kata kopo ni koro tiyo gik machalo environment nyakikel be ministry of environment. Kati iyudo ni program achiel kitimo nyakikel kata ministries 4. To kata dona madwa dhi tiyo gine kawachata ni insani in an NGO madwa dhi tiyo kata mana Migori County kata Kisumu County okinyal dhi kuno kapok idhi ir council of governors. Koro yudo letter mangisi ni council of governors and mano be ngiso ni okonyo coordinate. Council of governors nyawacho ni kacha ji adi matie. Koro nitie coordination and kaka wadhi council of governors bedo gine giteko kendo bedo very important. Mane momiyo ga ntiere lobby ni kikra chako council of governors no bedo headed gi Isaac Ruto mane en very much pro devolution. Kaito bange kanyo kendo chaki yudo ka oparanyo kanyo kendo yudo ka party mar ODM ne dwaro ni ng'at gi obed kanyo. Sani kendo yudo ka negi lobby kabisa mi yudo ka Waiguru okaw kanyo. Koro sani gima ji lobby en ni who's the chair of council of governors. Kaito can we influence beginyalo influence policies make council of governors. Koro kake council of governors chako bedo gi teko, counties be chako bedo gi teko, ibo yudo ni mondi bed gi minister onge entry point of minister sama watimo kata gigi gi ministries odonjo kanyi. Koro mane e kaka nyalo wache mana kamano bende kopogre gi jotend migepe manyien nikech aneno mana kodong mana gi dakika matin